Dong ing'eni ni mupuonjo nyithindo gi sikul samoro nyalo nyiso nang'we ni gin maka mano bede okay gima timore ng'enyne yudo ka samoro bende pesa kich ng'eni jok modhi timo mentorship gi nitiere gimoro bende samoro ya imiye pesa mar fuel moro iwinje to kiyudo ka japuonj bende principal bakina yudo ka samoro kata mana kaka nyithindo gi kichiem is a problem makor wachno ochumi sebedo ka kelo achiedh nade ka sirkal nyalo kawo mentorship kaka gimoro maduong' kaka migao maduong' to konyo nyowe an nitiere gik moko manong'isa sikul ma pod aparo nyaka sani ok awuondi nitiere jomoko manobire sikul manyalo ng'aki wach mikomadiya ma to wiye ok wil godo iwinja kata mba paro gi karam na Joan samoro dalo nyiso kinde loro isimu ema kura nyisi ni gima timore niya sirkal omanye kaka kawo mentorship bedo part of the program iwinja it may not konyo okonya be no konyo ji te but nitie nyithindo ma mentorship biro konyo nitie nyithindo ngero mo nitie mawacho niya ni nyathi kich en osomo seche misomo ne nyathi seche misomo ne nyathi bari janyuolle seche muchiko itu winji kidaw ne nyathi mane kae bosomo iwinje nitie nyithindo wach mentorship ne ni onge kaka onge dala to chako onge sikul nyathi ni ubro make decision based on what iwinje koro raw materials for making decision and information mane raw material for making decision koro ka raw material ni ndie maonge chingmoro nakaw thuolo ma dheti mentorship Turkana awuka for like 2 weeks na the school that mentorship no moko dwa chudo yes anakwagi mana abiro kaendi Nairobi tarati mentorship joko roro akanyo wuoyo ati mentorship seriously iwinja but samoro ngindo ka koro realities of life chuni ni samoro kinyal timo magi nono sechete but I can tell you for a fact ni mentorship dwarore sikunde mondo wuogi nyithindo gieki seche moko ka wuoyo kata keto video e social media to ng'ato biro ira nyisa ni yawa I wish ni nang'e gini endi 10 years ago. To kichako mos 10 years ago ni nene high school. Mangiso ng'ato noko ng'ise gide ka ne high school. Iwinja. Koro nitiere gik moko mikawo mathin to gik mathindo thindo gieki ema kelo gima duong'. Sani kada ng'ibede kom mantiere sandan ma sandan ochung'e ni tidhi bede. Okinya kone sandan thir gima tima onge. Sandan nyalo ng'aki mi chikri. Winjo batimore. It's the same thing. Gik ma inyo ji thin mana ka sandan. Ignoring mentorship skunde gieki one an japuonj na niluongo principal na niluongo ni Vitalis Ojwang Rarewi iwinja he was buried recently, may his soul rest in peace. Vitalis Ojwang Rarewi nodhi okawo thuolo mar mentorship bodhi oketo as part of the curriculum mar sikundwa iwinja mano ka John Form 1 St. Terry Cam Deogracias Asumbi Parish Mano orphanage kama nasome anasome orphanage anoka some egine anoka some group of schools St. Tericam the last lesson to lunch ne en mentorship majopuonje matimo iwinja statement mane ongisowa over and over again ulungo na ni ndire ne men tight boys tight girls cock it Tericam fence within our hearts. That was the statement. Amako nyakasani. Sani anga mangongo. To statement put amako nyakasani. Nango nikech nongiso wani fence within your heart. Nyakibedi ngat mangi chiel e chunyi to chiende no kinya kete ka ngato poko ngizika kete. Koro mentorship is very very important among schools. Governor Mara Governor county man Omabe no apeji karone kubere wuke county man ka okomo be don't want to go to county da gwene gwene mago makani sani ki wacho county ti wacho Omabe wachni Omabe kata mbanya Omabe no okay wachi Omabe